Owuok mager kod jagoro maduong' mar Kotu Francis Atwoli kuom wacho ni nitie nywandruok e ikruok mar Azimio ne yiero mokalo. Jood burago kotene kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi kod lange okoni Atwoli ne en achiel kuom jodito mag Azimio mowinjore en bende okaw ting' mar Azimio orem yudo telo. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler kotenre kod wach makamano. E kinde romo mar jatend piny William Ruto imbo mar Kenya e kaunti ma Kakamega. Romo manyokelo kanyakla jotelo mawuok imbo mar Kenya ka ema Atwoli nyoyudo thuolo mar lwaro kuoyo e nyoyo kendo keto ayanga ni kweth mar Azimio ne onywandore kod kampen maggi, gino manomiyo William Ruto yudo thuolo mar yudho loch nyalodia. Kutushinda, you are smart than us. That is the truth. We mismanaged our own organization. Hatuwezi kusema ulituibia kura. We didn't have even an agent of president hata mmoja pahali popote. Bang' Atwoli loso Kwisero, jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi owuok tung' mosuo ka kwer modar ni Atwoli en mana jal mamanyo bundi owuon kendo loso mondo obere ne jatend piny ka en kod lek mar yudo olembe mag piny owacho. Ji ka Francis Atwoli gin joma iluongo gi dho wagunda ni opportunists. Gik mowachogo owacho mana nikech koro Ruto nyalo loso sirikal. Koro owacho mondo omorgo Ruto. Adiera makende en ni nene Azimio los sirikal Atwoli dako, dako dhi ir Ruto. E, koro gin jogo ma dhi mana kuma yamo oterogi, yamo oterogie. Jaod bura ma Mathare Antonio Oluoch okoni Atwoli owinjore okaw ting' mar rem mar ogai mar Azimio Raila Odinga nimar en achiel kuom jodito mane chiwo apaya ma iluwo e Azimio. Gi luor mamiye duto, Atwoli chal ng'ama odwaro ni serikal kobiro to en ng'ama biro lokore ka, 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 ka ong'ongruok kowe ndalo Moi, ndalo Kibaki ema nolalna matin. Obedo ndalo Uhuru manineno ka ndalo Uhuru nodhi odonjo ma koro en nitiere e tie Uhuru kabisa. Kane oneno gin gi jomoko mane wuotho gi Azimio to chal ka gima ne giwuotho gi Azimio gi short term interest ni mondo gidonj gik ma gitimo obed ni ginyalo achieve. Madwa nyiso Atwoli ni Azimio pok ochange. Azimio e the same Azimio manobedo kowuotho godo in all corners of this country ka giwuotho ka giuso. Atwoli kata kamano nyonre ni jodak ma imbo mar Kenya biro mana luwo jatend piny William Ruto nimar giseneno ng'oyo ng'oyo mar loyo yiero e kweth mar Azimio. Na sisi tutakutana. Sisi tutakutana bwana president. We are going to meet. Usiwe na shaka na usiwe na mambo. Hawa watapitisha resolution. So any smart person has a way out. Na hatuwezi kuwa kila siku tukae tukilaumiana tukilaumiana. Let's come together, rebuild this nation, support William Samoei Ruto and get what we want. Jood burago koni lemo ma Atwoli ni godo en mar rito dwaro mar jotije e riwruok mar Kotu. Kata kamano, gikoni Atwoli oyiero mar chung' kod sirikal kendo jwang'o jopiny ma gisani ywago pek mar ngima. Atwoli onego distinguish role mare kaka jasiasa. Onego wachwa niya, an koro awuoyo kaka Atwoli Francis the politician, ok awuo kaka Atwoli the trade unionist. Kech adieri mar wach ni jok ma gi lead the owners and the shareholders gi contributors mag trade union go inyore. Wandayi olieko ni nitiere oledhi manyien mochan ti godo e yiero mabiro mopogore kod okenge manoketi e yiero mokalo. Wa ng'adiera ni wadhi bedo kod chenro makare e yiero mabiro sasa modhi bede. E, to gima duong' ahinya en gi sani to waikore. E, kik ng'ato bed gi wasiwasi kata matin. Thurwa kucho en to jomoko paro ni ginyalo kelo e parties mamoko to mogo hingo pi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ywaruok ma osebedo kadhi nyime buch jodong Luo.